Nyakora Mugejwang dakika en 32 tok sa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazet kaka pile wanono gazet mano ma Daily Nation kachiel kod The Standard aseng'isi motelo kanyo ni gazede ariyo gi weche magimiyo pek chalre en kotudore kod bura mar thicho oko mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua magikone odiochieng' manyoro doho ne ogolo ayanga ng'eto mare kendo nyaka sani koro doho nogolo chik mar mondo mi Rigathi Gachagua ochul omenda mano madirom milion 50 kata kamano do bende no wacho ni ne othiche oko e yo makare kata kaluore kod chik kaluore kod ng'ur mopogore opogore mane entiere godo. Okinyi makawuono antiere kae kod jafombo wadwa Hansel Oyango mar mondo mi walidh ni gazet. Oyawre Hansel, ichio nade? Ajio maber Joyce. Nyasaye otaya machopo ka mondo kama kawaida walidh ne nyikwara mogi weche manie gazet ka sani koro aneno ka en guonyo wich ne Gachagua gi team ne nikech koro sani jalo ma koro en William Ruto 4 Gachagua nil. Ochakore gi impeachment kidok mbere north idok girene Murwa Dikir sani koro impeachment bedo sustained koro en 4-0 team Maruto versus team Gachagua. Mana kaka iwacho kamano adwa ni wachak kod wechego ema neno ka gazet omiyo peko okinyi makawuono wachak achiel kachiel kod gazet ma Daily Nation. Kineno gazet ma Daily Nation picha moket kanyo Hansel ochalo picha mano mar en picha ma Rigathi Gachagua to chalo ng'ama koro piny ochamo kalure ahonda moro goe piny ochame kalure ni seche moko ne oparo ni do nyalo golo ng'eto mopogore kata kamano mae gima dono wacho odiochieng' manyoro wacho ni XDP's impeachment upheld setting stage for fight back. Ondiki ka ni Gachagua's next step en ondamo mane kendo makoro odhi kawo tok ka koro doho ne osewacho ni ne othiche oko kalure kod chike mapacho kata kamano ong'is Senate mar mondo mi ochule omenda mano madirom miliona 50. Hansel kata kama na gazet kanyo to gi pacha ta aparo ni do ne ni kare ng'eto mar wi Senate no nikech kinde go anya paro Senate no dwa rikni ahinya ntiere right of fair hearing monego mi ng'ato court ka court sama okinya chopo nyim do yieni ga kwayo extension kin gi valid reason kaka ituo samoro wat ni machiegni kodi samoro tho samoro inoko ma piny okinya chopo e do on time koro yieni ga kwayo extension ma aparo ni okinde mag Gachagua no appear e kinde go mane okwayo ni mondo omiye extension to kata kamano to Senate no wacho nango ni kes ma ng'ata achiel ok nya mako piny mafuanda makoro ne gidhi nyime nen a bit rushed mawanto nyaka wayie yani gino nen a bit rushed but do no wacho ni as much as nen a bit rushed nen impeachment no en gima gi uphold nikech grounds mane Gachagua bedo impeached godo negin fair grounds negin accusations go nentie enough evidence wacho ni nentiere ranyisi moromo mar mondo impeachment no otimre. Of course jalup jatend piny machon mano Rigathi Gachagua to pod nigi options ok ni koro sani koro otieke ground morumo pod en gi option ma en go sani en ni mondo koro odhi appeal e court mamalo do mar appeal nikech king'iyo kata gazet ni mano ma Daily Nation bende koro gitemo wacho moko kuom ng'eto mane do golo nikech ang'e achiel kuom ng'ur mane Rigathi Gachagua nochwale do kache kinde ma koro nokwedo chenro mano mar thiche oko ya pesa kochako kod wechego mago mag political bias kata nindo nyakonchiel Gachagua ne ntiere kod ng'ur ni speaker mar bura mamalo ne onindo nyakonchiel kata kamano doho nong'ado ni Gachagua ne orem pedho neno moromo yango ywak mare kutudore kod ywak mare ewi ni chenro mar kawo pach jopiny ne ok ochopo dwaro mar chika. Wach makamano jong'ad buche adek mano moriwo kanyo Justice Eric Ogola, Anthony Mrima kachiel kod Frida Mugambi ginto ne giwacho ni paro mano kawo pach jopiny notim e yo makare kendo wacho ni ne ochiw thuolo kod milome moromo ne jopiny bende no oyange kanyo e dho ngere kachiel kod dho oswayo kendo ne olande oboke mopogore opogore mano nyaka mag fwambo gi keyo weche e pacho kae mage moko kuom ng'ur mane Gachagua nitiere godo kata kamano
kamano bang' bura ma kamano yware e doho kuom thuolo malach. Par ni higa mar 2024 nyaka sani higa mar 2026 gikone doho nogolo ng'eto mare. Hansel, kadok mane wach mar public participation, kao pach jopiny, gima wi ji kia ma yiena mondo aler ni according to statistics en ni kidwa timo nonro moro amora, the lowest number mar sample size, matiende ni kwan mar samples minyalo tiyogo en 30 kende. By the way, ji 30 oromo yango ni nokaw like kikaw sample statistically oyieni ni you can go only as low as 30. Below 30 mano koro iwacho ni en data ma okochomo piny, okoriere. Tiyudo kaka koro kinde mane thicho Rigathi Gachagua 200,000 voices manokaw mano mana mane ondiki nikech nentiere public participation halls mamoko, town halls ne nitie memorandum mopogore opogore mane ji oro makoro nambano nyalo bedo ni malo. Koro emomiyo doho ayie gi doho kanang'o ni public participation notim ma sufficient. Mano kanyo to ayie gi doho kendo ni public participation was sufficient nikech statistically namba manokaw is way beyond Pradek. Koro ground mane okinde samoro kinde be aparo ni samoro onego advise clients gi. Kech aparo ni kinde samoro ok advise clients gi moromo nikech kaka king'iyo statisticians bro nyisi ni nitiere atiera the lowest sample size moyie ni bet godo for a population. Ok en percentage, en size. Matiende ni en kwan. Ok ng'i percentage ni percent ni ema nyaka ibedo. Tiyudo ka jogo mane tayo weche mag impeachment nokaw ji at least 200,000, pach ji at least 200,000 to ne giwuotho e major towns mani Kenya ka. Aparo ni nitiere moro Kisumu, nitiere a few manotimore Nairobi ka, nitiere moko manotimore Mombasa. Of course maybe nyalo wacho nang'o ni time period ok nomigi, but king'iyo time period mane gikaw, duond jopiny ma kata nitiere jogo mane nyiso jogo mane dhi timo public participation nang'o ni wadwa ni kufa gari kufa ng'o kufa dereva, kigolo jalupne sorry kufa makanga kufa dereva kufa gari gari ko kufa to wakufa wate kufa makanga dong wanyalo paro wechego to mano no trend ma ne en gima ne ji ne tiyo kata kaka hashtag kufa makanga kufa dereva. Matiende en gima ne jopiny majority ma jo Kenya ne gin aware of, makoro ok nyawach nang'o ni public participation was not sufficient. So Hansel, ang'e ni kopogore kata kod wach mano mar public participation, bende ang'e ni mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende ne nitiere kod ng'ura ewi kit kaka nowal Kithure Kindiki mar mondo mi okaw kare. Kata kamano odiochieng' manyoro e wach mar welo mano mar Kithure Kindiki kaka jalup jatend piny, dono yango ni chenro no ne otim e yor lera kendo e lele yo makare. Kata kamano dono wacho ni mano ok ochuno mar mondo mi okaw pach jopiny kotudore kod chenro mano mar walo jalup jatend piny manyien. Kaluwore ni nowacho kanyo ni doho bende kopogore kod mano bende wacho kanyo ni doho bende ne ochiwo chenro mano mar buch thicho Gachagua ne oket e yor ne ok oketho chika moramora kaluwore kod ng'eto bende nogolo odiochieng' manyoro. Kata kamano adwano aket tenge weche makamaga. Ng'eni Nyakora Mugia Jwang' nyalo somo wach makamane it gazet mar Ang'wen kaachiel kod mar Abich. To gino mano dhiera nyoro Hansel, kiwinjo kit kaka bura ni noyware nikech nyochakore gimoro saa 6:30 mar odiochieng' kendo ng'eto makamano noyware ka jong'ad bucha adek go ne somo pages mathoth go. Ne gin pages 350 nyaka e otieno. Wacho ni kanye makoro you earn your dollar. Kanye makoro sikundi dhi ni sikul neno ni adier ka to koro ne jogi no dhi sikul e ng'eta ina. Daparo ni ng'eto no ne bor nikech kes no okaw kinde mabor
and then nentiere petitioners mang'eny, ok nen petition achiel wacho ni Rigathi Gachagua gi lawyers ne kende, nentiere different groups mane bende nobiro kaka joint petitioners. Koro gimbe ne gin gikwayo gine ne giywak gi ng'ur mopogore opogore. Koro chuno ni ne nyaka judges reference ng'ur mopogore opogore go eka gichiwo verdict margi. Nikech mar ariyo bende en ni kichiwo verdict ibiro ira gi case, idwa na thegi ji ariyo, to na wuok kata wacho ni ng'ane ema right, to ka explain gimomiyo ng'ane right. Ing'eni koro ng'at ma ineno ni wrong ni ratiche orochi mar access to information, access to fair hearing, matera ni onego explain ni ang'o momiyo awacho ni ng'ane ema right to in wrong. Makoro kata kodhi appeal kata komanyo solutions mamoko, to manyo solutions based on information. Kesa ni koro lawyers mag Gachagua ong'e nang'o ni gin gi 350 pages ma judgment monego gidhi gi scrutinize, ma bang' ka gise scrutinize to gidhi decide ka gi approach weche mag appeal, nikech chala gima giwacho ni appeal nyaka giketi. To buch gini to aneno ka nigi nyawo, nikech the same team mag Gachagua nyicho osewacho nang'o ni Gachagua ose withdraw desire mare mondo duoke office. Koro ing'eni kanyo bende nitiere nyawo korgi koni, nikech gisemiyo court teko. To bing'e ni ok nyal kata duoke office, nikech kopogore kod chudo mano mar omenda maderom milion 50 ma Senate omiye sani, Gachagua ne nitiere kod dwaro moko. Yes, ok onyal doke apisi sani kaka jalup jatend piny, kata kamano nodwaro nochule maromre kod kit kaka degibedi apisi kuom thuolo mar higni 5 kod jatend piny Kenya William Ruto. Nodwaro nochule osara ma oromo nyaka ne thiche oko kod higni modongo. Bende nodwaro benefits mamoko, kit nyamburko mano dwaro, kit allowances nyaka pisi apa ni nodwaro mar mondo miyo yange kaka jalup jatend piny e pacho. Kata kamano mano koro kane kadhi timore. Mano to ok nya timore nikech chik nyawinjo ka mano kaka nyaluo e chenro ni. Judge nyawacho nang'o, chik wacho ni mana president kata vice president, speaker kata deputy speaker mo retire ok mobedo impeached, ok mothich oko ema nigi access to benefits go. Koro nyegi wacho nang'o ni because of that sheria ok explain ni ng'at mothich oko inyalo chul koso ok nya chul. Gimbe nyegi golore e wachno, giwacho nang'o ni gin gionge ok ginya ng'ado gima ok obedo ok oyange constitution nang'o ni maeri procedure monego lu. Koro nyegi wacho nang'o ni kanyo ero ok ginya donjo, to nyegi advice jok man gi ng'ur ni nitiere options munyalo follow. Achiel kuom gi en appeal. But chik to kaka nyegi wacho en ni mana ng'at mo retire to obed speaker, obed deputy speaker, obed president, obed vice president. Nikech kata kinde ma bende ne gigolo ng'eto margi kinde ka kinde nawinjo ka gitiyo kod ranyisi mano mar kaka governor e county ma Nairobi ka mano Mike Sonko bende nobedo impeach. Kata kamano nyakwara Bugia Ajwang' adwa ni waket tenge weche makamago, wang'i ane weche mamoko ma bende nitiere gazet odiochieng' ma kawuono. Hansel adwa ni wadhi it gazet mar ariyo, mano mar gazeti ma Daily Nation kotudore kod ng'ura mosebedo e wi gero kar tengo jotuo Ebola mano Laikipia Airbase mayudore Nanyuki e county mano ma Laikipia. Kakoro nyaka sani nitiere jotelo mago mag Katiba Institute makoro oikore mano mar chwalo sirikal e doho kotudore kod dhi ataro mano mar chik mane doho golo mar mondo mi ochungi kar thiedho kachiel ochung chenro mar gero kar thiedho kachiel kod tengo jotuo Ebola Laikipia Airbase mano e boma ma Nanyuki. Kanyaka sani kokale okil margi mano Joshua Nyawa giwacho ni gibiro bedo ka gimanyo ranyisi ni chenro mar gedo pod dhi mbele, kendo ka giyudo ka chenro pod dhi mbele gibo bedo ka gidonjo ne sirikal kuom gino miwacho kanyo kod dhongere ni en contempt of court, dhi ataro kod chik madoho golo. Ansel Adino makende ni kabe ni of course do no golo ng'eto ni mondo wachno chungi. Ok do ok no chungo permanently. Do no wacho ni ochungi kuom kinde mondo winj case ma Katiba Institute gi joma moko nyocho chwalo e nyim doho kanyo ero. Koro kinde ma pod ochunge ni ema koro jo Katiba Institute wacho nang'o ni giyudo maling' ni gedo pod dhi nyime ei facility no,
to koro mane gidwa dhi kuro mondo ne gidhi kuro mondo giyangane ni dibede ni gedo no pod dhi nyime to kata mano nyodwok gi jo KDF manyo nyiso gi nango ni gin ne gionge prior notice ni gibiro protected areas kaka mag army police girigo ng'eno ok gin kuonde mabe inyalo dhi adhiya ok ang'eyo ni ng'eto no noyango ni Katiba Institute emonego bed ni police kata mana make sure ni sirikal oluwo chik koso en nango. I'm not sure ka Katiba Institute noluwo the right procedure nikech weche mag jeshi to nitie kaka bedo ga treated differently. Ok en kuma nyalo show up to imiye access nyaka ginani actually ywakna ma nyisgi nango ni abiro ma nikech ok gidwa ni pogi ni dhi kanyo and then bok ginya yie yani ng'ato wuotha donja to wuok nikech weche mag makizungu wacho ni espionage kanyo ero bende nitiere weche mag US gi weche gi mag lweny bende nie iye kanyo ero kore momiyo kanyo nyaka bedo protected but koro warito winjo ni biro bedo nango ma koro gidwa dok e doho kanyo mondo giywagre ne doho ginyis doho nango ni nitiere kaka contempt of court dhi nyime to midhiero magin go magiywago kaka Katiba Institute ni mondo yudo evidence ok yot nikech accessing facility no ok yot then ing'eni picha bo kinyago gimalo nikech chiko ko yie mondo igo picha from above kata mana instrument mitiyo go picha no inyaka kata shoot inyakethe nitie regions moko kaka wan jo picha ka wadhie wadatiyo kata mana gi drones nyaka wayud permit before ok inya show up to ni ichaka riembo drone ni kanyo ero to ni shoot mano komaki inyalo tweyi for espionage kata mana breach of laws ma protect areas machal kamano ero. Aya nyakwara Mugejwang matut kotudore kod mani nyalo somo it gazet mar 2 kalure ni wach kata chenro mano mar gero kar thiedho ka achiel kod tengo jotuo Ebola Laikipia Airbase bendo osebedo ka nyayo paro mopogore opogore kowuok kuom josiasa ka achiel kod jotelo riwruoge makedo ratich oganda e pacho kae. Hansel Adono dhit gazet mar 3 mar gazet mar Daily Nation nitiere rawera moro ka makoro ne obedo nicknamed ni Mr. Speaker Sir. Kata kamano nyinge hie to en Ezekiel Kiama en achiel kuom rawere ma chieng' tarik 25 dwe mar 6 higa mar 2024 kinde mar rawere no wuok oko ka kwedo paro mar chik mar omenda ma higa mar 2024 ne odhi ba odonjo e od bura mamalo ka bende no nenore kanyo komako tipo mar video kako racho ni Mr. Speaker Sir mano koseyie nikech racho ni ne gikungo gi chiemo mondi kalore ni bende gidenyo ne giseringo chakro kinyi nyaka koro kochopo sechego kosechiemo to dhi kacha racho ni Mr. Speaker Sir kata kamano nolal kuom thuolo mar higni 2 kata kamano gikone owuok oko e lela kendo setemo lero kaka nokoyot kode kalore ni nopondo kuom joma moko neneno ni ma en ratego timo gino ma onge ng'ata ma osetimo kata kamano ne sirikal to ne en ng'ama koro sirikal chal ni ne ng'iye machiegni kendo nochich ni ngima ne nyalo bedo kama ng'aw mane momiyo nodhi pondo kuom thuolo mar higni 2 gikone to koro nyiedhore lela. Hansel an kuom wacho adier kaka naneni ka nonyiedhre oko mowuok oko moduogo nawinjo ka yweyo moro nitiere chunya aname naparo ni en achiel kuom jogo mane ngimagi nolal kinde mag ng'anyo go eko nikech mana bang'e no mane ka nosego picha ma Mr. Speaker Sano to wacho ni ema koro shooting ma aoyae nochakore oko makoro anawe ni samoro gine jogo mane oyude iye kanyo ma ngimagi manowito ngimagi to nyiso sigana no kaka gino notimore wacho ni gin kane gisedonjo kanyo ero kuma ne gikuong gidhi en jikon mondi gidhi chiemo ma gidhi giyudo chiemo mapok ne gineno ka ngimagi gikuong gichiemo maber wacho ni that is the best food mosewahi chamo en pok ochamo ga chiemo maber ahinya no wacho ni chiemo no ne ber ahinya koro ka giseyieng eka gi proceed to chambers kanyo ero ema koro
emano kawi tipo mane waneno kwacho ni Mr. Speaker ko address Mr. Speaker kuma koro nickname ne bende koro wuoke mar Mr. Speaker to wacho ni kinde no bang'e no to ngima ne en gi luoro emomiyo nodhi e pondo ma koro osebedo kopondo kuom kinde malawo higni 2 sani ema nyicha kowuok ogo to wacho ni kinde manopondo no ne pod iluwe ne pod imanye mano chuno kata mana familia mare bende mondo chungo ohendni gi moko mondo make sure nang'o ni ngimane ni maber mondi wuon gi noloro ohendni ne moko nochungo ohendni ne moko eka mondo ensure nang'o ni ngimane ni maber mondi nikech wuon gi nowacho nang'o ni in wuoda ok anya yie mondo gimoro amora otimre ni nikech ni dwaro ratichi. Wanya paro ni ng'anyono nokel gi weche mag finance bill ma 2024 mane jopiny kwedo weche mag osuru manomedi sirikal ne medo osuru mondo o raise almost an extra 346 billion owuok kuom osuru to bang'e no bang' ombulu manogo gi jood bura ma jood bura 195 no vote yes, 106 no vote no. Ema bang'e no ema koro gik moko nomuoch ma rowere mopogore Kenya ka nong'anyo ma Nairobi ka emane lide mane rowere koro nowacho nang'o ni ka bunge ni ema kelonwa shida we koro wamach bunge to gin ne gimacha inyalo wacho ni e yor kwe nikech gin ne gionge bunde ne gin mana gi bandera margi gi simbegi to ting'eni sirikal bedo threatened nikech kisedonjo bunge to gifil ka gima idwa kawo power gifil ka gima power ni jogi osechopo dwa mawa power ni ema sirikal baba ni koro no react ma en gima was a very sad period kalure ne waneno ka dira nitiere rawere mathoth manowito ngimagi oko mar od bura kacha to sani koro ka Ezekiel Kiama ma sani koro luongore ni Mr. Speaker wacho ni en sani en speaker of the people kata kamano ogeto donjo e od bura mano e yiero kata tok yiero mano mar higa mar 2027 wacho ni sani koro entiere kod lek mar siasa en speaker mano mar jopiny kata kamano wacho ni abro bedo ka loso ne rawere wetena abo bedo odwaro mar mondo mi olos kode e yo makare to wacho no nyalo mana timo mano ka entiere e sirikal matene ni ka oyiere kaka achiel kuom jod bura e pacho kata kamano warito neno no bo bedo e yo machalo nade bo bedo ka olaro kom mane e yiero mar higa mar 2027 mar mondo mi koro dhi olosi ne jopiny e yo makare achiel kachiel e od bura kacha. Hansilan no ka thuolo marwa dhi mapiyo sakik mawawang'wa kapok wang'iyo weche mamoko. It gazet mar 6 mano mar gazedni mano mar Daily Nation odiochieng' manyoro ne waneno ka ogai machon mar doho mano Justice David Maraga nobedo achiel kuom ji 9 kata jong'anyo 9 mane omaki odiochieng' manyoro e kinde mane ging'anyo ka gikwedo mano chenro mar daro kar le ma Nairobi National Park kendo gero kar chungo nyamburko e lo moro manitiere e alwora makono kendo kinene kanyo nitiere obila mane ok ne girwako lepo bila ne gimakogi ba gitero gi e stesend obila mano Malang'ata. Hansen ing'eni ma ka paro maber ma en ataro ma chik nikech obila ma maki onego bed ni bedo gi uniform onego bed ni kendo obiro boyangre yani obila ma kama wuok e stesend obila ma kama nyako nyisi ni en ng'ato anytime mineno ka kimako jong'anyo iyudo ka jogo ketho chik nikech ok gin gi uniform ok giyangre ni gin ng'a giri koro wan wajasa gi wiwa nikech koro nye waneno ka David Maraga masani koro lap dhoge ndong ne bedo ker president ma Kenya ka nyi kete gari manye chalo mar obila koro en mana gima wapong'o gi wiwa ni nyaka be ni jogo nye gin obila nikech be nyoyude ka utesen mar obila ema nyotere to ywak gi en nang'o ywak Maraga gi lange manyo makego en nitiere 9 acres of land mantiere Nairobi National Park ma gichich ni idwa los parking mar the new Bomas in conference center migero koro ibro part mar Nairobi National Park lobno emidwa lok mondo obed parking kata kamano jo KWS to osepingo wachno kawacho nang'o ni kanyo gidwa expand orphanage
kata mana place ma kata mana kuma le mobedo rescued ikete kapok oduok gi e bungu mondo nikech space manitiere mano yangi higa mar 1964 le ose bedo mang'eny mohingo koro mane omiyo gineno nang'o ni mondo gi expand to maraga gi joge to wacho ni mano ken kaka en ni kanyo idwa lock parking mar Bomas Conference Center. Iwacho ni okindene nyo okoyudo kata mana access ma obi nikech okindene nye dwa ng'e nang'o ni obedo charged gang'o. Of course bang'e to nyaneno ka embui kata nyogol noweye to okindene to nyo tamno ok nyaneno obi bukno mondo oyang ni nyo omake nang'o. To ken adier gima Maraga wacho ni kanye dwa lock mana parking to nego sirikal explain wanang'o ni ang'o omiyo kanye manyaka get parking to what are the benefits space ma le dhi bedo nang'o nikech Nairobi iyango ni is one of the few capital city, actually the only capital city manigi national park. To samise Chamolop National Park to koro Nairobi National Park dhi dongang'o le ma giywago ni gidwa rescue go dhi dak nang'o nikech already Southern Bypass no se interfere gi migration route margi gi other projects ma sirikal osebedo ka gero around Nairobi National Park kendo kichaki medo gi wach mar gedo ma parking miwacho ni en parking ni to ma kendo ng'eni koro dhi duoko space mar lobno bedo matin koro en sigana ma waluwo mos mondo wawinji Maraga to meda kedo nikech mano ber atiche to bo kedo ne jo Kenya gi heritage ma jo Kenya the next generation bo penjo ni kinde mane igero parking ka une utime ang'o mane penjo kata wan wapenjo ni kinde mane ji yudo lope kwere wane timo ang'o nyalo bedo ni ne gitugo ajwa haya nyakora muge jwa matut kotudore kod mano inyalo somo it gazet mar 6 Ansela dono dhi it gazet mar 8 wang'eyo ni wadong mana kod ndalo machuo kende tibo bed ka isomo budget mano mar hikomenda mar 2026 27 kata kamano odiochieng' manyoro twaka e kinda od bura mamalo kaachiel kod senate ne ogore e Luanda tok kane girem chopo e winjruok otudore kod gino miluongo kanyo kod dhongere Division of Revenue Bill mar higa mar 2026 twak makamano mane otelne kanyo kod Jakom Committee mano mar jaod bura malego Usonga Samuel Atandi mang'ene en Jakom Committee mochung'ne wechego mag pok mag omenda kaachiel kod jaod bura mano ma Mandera mano Ali Roba odiochieng' manyoro ka wang'eyo to wang'e ni ma ok en okang' mokwongo ma ywaruok makama bedo e kind od bura mamalo kod Senate ahinya nyako tudore kod pok mar omenda madhi ne counties ma pacho kae nikech odiochieng' manyoro e kinde ma koro ywaruok makamano no bedo mano chwe ochung twak makamano gibo bedo ka giduogo chieng' tich adek kar saa 7 mondo gine ka ginyalo chopo winjruok od bura mamalo dwaro mar mondo mi counties bilion 425 kata kamano Senate to dwaro no migi milion 440 to ng'eni ma ok en mokwongo ywaruok makama jabedo kinde ka kinde kapok osom budget Hansel ywaruok ni to pod bro bedo kata mana next year pod bro bedo yomiya wacho kamano en nikech nitiere functions ma national government pod timo monego bed make counties ting'eni iwacho ka ni resources full of function aparo nikech functions go kise devolve gi magidhi under counties to resources onego bed ni dhi kuchacha to mane ma bro kelo equilibrium ma jogi temo luwo ni ma bro reso bro kelo liet mantiere kind national government gi counties gi senate every time ke senate ema puodho budgets ma counties I mean percentage ma budget ma onego dhine counties achiel kuom projects go iyudo ka gin projects mag nderni ma national government pod timo monego bed ni counties nitie nderni moko ma national government pod loso ma counties onego bed ni pod timo weche mag thieth pok obedo fully devolved iyudo ka pod nitie gik ma counties onego bed ni timo ma national government pod timo koro magne kuma shida nitie nikech nitiere functions ma
oyangi constitution malongo nango ni magi functions mag county government but national government pod okwame koro mane momiyo ka ywaruok ni pod nitiere to kata kamano to Senate to nye dwaro originally ne gidwaro 454.7 billion mar omenda to nye giyie ma gilor nyaka 440 kata kamano to national government nye wacho nango ni mano pod ni malo ni kuma wantiere sani ok wanyal stretch budget any further mondo o meet demand ma counties through Senate ni godo no ero koro stalemate no pod nitie senators to nyawacho nango ni pod gibro dok kata mana gibro dok consultation to consultation no gidhi include council of governors bende mondo gibed gi twak eka giduogi gibed gi national gibed piny gi national government mano through committee makoro nyoyangi mitayo gi Samuel Atandi gi joge kakoro Samuel Atandi odiching manyore nwacho when we have hit a dead end, we have no more room to increase allocations to counties, we have no more fiscal space. Kata kamano warito neno no bobedo e yo machalo nade budget mambadi biro bedo ka somo obobedo mano mar pesa di parni chieng tich adek ma gibobedo ka girome no kendo obobedo mandala achiel kende mano motelo ne pedho ayanga budget mar hikomenda mar 2026-2027 e od bura mamalo. Hansel adonwa tieka gazet mar Daily Nation to kapok watieko wang'ia ne machinglo manitiere it gazet mar 17 mar gazet ni mar Daily Nation machinglo makamano kang'iye apani otudore mana kod weche mano timore e do mamalo dichieng manyoro e kinde mar thicho oko mane e winjo bura mar kwedo thicho mano mar Rigathi Gachagua mane gikone odichieng manyoro do no yango ni ne othiche oko kaluore kod chike ma pacho kae. King'iyo ng'eto makamano king'iyo machinglo makamae Hansel inno ka nitiere ji ariyo ma nyalo pongo gi wiwa ne sura mag gin mag jomage to giduto gilieko ne gin jalup jatend piny Kenya nikech anno ka morwako kofia mar kingino nitiere kod DP moro ni to kom mobede be akia ne ang'o momiyo macho ket ne wiye fire si fire majno enyiso ni ne fire si fire to ranyisi ma osimbo ma kingi morwak ne jal machielo ja to macha kore kingpin ma Murima ma wang'e kawaida ma ilungo nango self appointed kingpin ma Murima kochacha kori neno ka fire si fire to nigi kom but Murima cha to obete korot obete korot but en gi ilugo nango ojiwre en gi stamina moro kanyo obet maber koro but gima mora gima mia iwacho nango gima lombo wanga kata mana attractor nikitang neno kata mana fire si fire be kako bet okobete komno te mateni komno be pod tiere jomoko ma be pod dware ma komno pod nyalo bae kata kamano to do nyoso wacho nango ni yiero mare kata ma welo mare notim kalure gi chik makoro en official deputy president ngata ma claim ni en deputy president ok wanyal bedo gi two incumbents mane gima nye do ngado ni ok wanyal bedo gi two incumbents for presidency kata mana for deputy president ma emomiyo koro do nyowacho nango ni Kindiki nowal e yo ma ayanga mar ariyo jal ma kingpin be nosewacho ni en komno koro chalo gima ok odwa but ma chalo gima en outward statement but chunye to chalo gima pontiere komno nikech pod insist bende ni mondo ochule msara mar onge kaka nyalo wacho ni komno kidwa but osara tidwaro osara tidwaro chuli ma higni 5 benefits idwaro gratuity idwaro allowances idwaro security idwaro driver idwaro health package idwaro companies wani komno to kwadwa kori dwa chamo msach jo Kenya nono to aparo ni do nyeriek jo do nikech do di nye wach nango ni onego bed compensated omie pesa mano odwa okwayo no tingeni mano be in a way do wacho nango ni en deputy president koro do ne nyaka balance ma make sure ni ja Kenya okolan kich mano chalo gima koro wachulo ji ariyo for the same job koro we warita ne mondo
wawinja ne ng'ato ka ng'ato neno ka nigo tesene kanyo wane ni ng'ato ng'ato koro bro tugo karata ne nang'o bang'e no to wabro winjane. Haya, nyakwara Mugejong, in bende nyalo ng'iyo machinglo ma kamano tipongo gi wiyi nonyiso nang'o. Hansel adon watiek nonro mar gazet. Wang'iya ne wach mantiere it gazet mokwongo mano mar The Standard. Wasewacho ni gazet mar The Standard kaachiel kod Daily Nation weche magiketo gin machalre. En kotudore kod ng'eto mane doho golo odiochieng' manyoro e bura mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Ondike mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Ondike kanyo ni condemned. Ka koro nyaka sani wacho ni kata obedo ni doho mamalo ne oyudo ni nitiere moko kuom gik manodhi e yo ma ok ni kare e chenro mar thicho oko mane en jalup jatenda piny Kenya Rigathi Gachagua kendo miye omenda madirom milion 50. Kata kamano iwacho ni ne doho owacho ni Senate ne ogole kaachiel kod od bura ne ogole e yor chik kendo nitiere ng'ur mopogore opogore mane entiere godo. Bende aneno ka giketo picha mano mar mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua to gikanyo ni impeachment upheld. Hansel kawatieko. Ma oket man sigana ma waselose chado to nose wacho kamano but Standard aneno kokete ka target sirikal nikech giwacho ni unfairly condemned unfairly by the executive, legislature and judiciary. Mane ni koro all the three arms of the government chalga gima koro nywakore mondo ngeni ki present kamano to neno gima koro sirikal onywako effort mondo make sure ni Rigathi Gachagua or deeping kabisa. Of course, every legal procedure inyalo yudo ka nigi issues. Onge legal procedure minyalo ni 100% perfect. Depend gi kaka ng'iyo chik, depend gi kaka interpret chik bende. Ma kanyo koro kenda achaka dok ne do nikech an kapacha onge legal procedure minyalo yudo ka en 100% watertight ma onge loopholes mora manyo bede. Loopholes moko nyaka bede matin ka but nye dobe nyogo mariek mowacho nang'o ni Rigathi Gachagua bed compensated to nye gin very clear on what mobedo compensated nikech no chwalo ywak ni mondo omiye time mar fair hearing to Senate no dhi nyime gi procedure mok no consider wach ma fair hearing. Aneno ka gini nyen well balanced. Also interest of the nation ne nyaka ket nyime nikech it's been 2 years plus. Kenya say move on. Yeah, we've already moved on from weche mag impeachment gi kikwa yware ahinya weche mag impeachment. Wach ni cancel ka watieko. Wach na mogi en mana ranyisi mar impeachment mar Rigathi Gachagua ni. Ayuak ne jotendwa ni sama in e telo joma ni around di joma ni piny ni make sure ni treat gi maber nikech kinyi kia ni jok minyono kidhi malo gi ema kiny koro ne ni malo to in piny koro nyaka ing'e kaka balance kin jatelo kiki idiji ahinya nikech aneno ka gik man yande Rigathi Gachagua ne gogo kore ema sani kendo aneno ka koro duogo ka koro diye. Erokamano ahinya Hansel Oyango kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar bedo kod nonro mar gazet. Nyakwara Mugejong, gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. The Standard bende wang'iyo weche mane wali The Daily Nation ema gin bende gimulo matiende ni gin mana sigana machalre kata kamano dhok magindike godo kata kit kaka gikete ema nyalo bedo mopogre to sigana to en mana macha. Yiena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani nyawadwa Cleophas Oluoch oseikore e yo makare mar e twak mokwongo e chenro mar piny chal mar Kenya. Akaw mana yoyo madundo gi sani kaeto twak biro miyo kik idhi mabor imedo mana keti Ramogi TV. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.